Chiegni kendo wadhi nyaka kadho wadh nam chumbi kama moko kuom jokanyo mag duond buch ODM Mombasa onyiso luoro ni pogruok mosechako nyiedhore e kind jotelo kidek rocho chenro mag dongruok mosebed kitayo kod chutho uh, kata itayo kod counties mag Aluo. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, moko kuom mine manie duond buch ODM ochiwo ranyisi mar kaunti ma Homa Bay ma gikoni yiero ma Kasipul chal ni okelo pogruok e kind jokanyono, gino ma gikoni kidek rocho chenro mag dongruok. Gijiwo jotend onagi mondo mi olos gi duol achiel kendo giket thenge pogruok mag siasa ma kidek bedo e igi ka girito yiero mabiro higa mar 2027. Broad base kae nigo jowa jowa ariyo adek manyoni kanyogo eko usechako utungo wigi ni mondo obi ochak odog ogore gi josiasa jotelo mag joluo ok wabi yie doguru chien beduru kaka jotelo ma pinje moko mariwo wi jotendgi wekuru wereuru gi Gladys mondo oger Homa Bay Homa Bay achiel ni enigo ma king'iyo counties moko mo, ma, ma, mag, mag luogo eko ere county ma tich osetire malo Homa Bay. Kaka wan mama wan wayes gi mama wahero Gladys Wanga. Gladys Wanga en mama matiyo ma Gladys Wanga kanyo oyudo gavana mar Homa Bay. Homa Bay ber. Matindo tindo ma koro oketore ni gin ma gidwa ketho siasa mar Nyanza ema gichung' gigolo mon gichulo mon mondo ochung' e ndara mondo ochak yanyo Gladys Wanga. Wan kaka jo Mombasa ok wabi yie gi wachno. Haki ya kina mama anaijua ni mama. Sasa tunaomba kama wana wa ODM wa Mombasa na walioko katika nchi ya Kenya, kila tabaka mbalimbali wamuunge mkono mama Wanga. Mwangalie wa mama zetu wameamua kupigania nchi, wameamua kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo mwachie na wao nafasi. Kowuok Homa Bay nyaka gwenge mag Baringo, joma mine owuok ayanga mar kelo lokruok e alwora margi, to ahinya e kinde mar nok chiemo, e kinde ma lokruok kor lwasi kelo lwenje mopogore opogore. E gwenge mag Migingo, joma mine ywak ne lwenje ma gin godo kod